Kweth mar Azimio la Umoja motelo kod Raila Amolo Odinga gi Jalup Martha Karua koro ochako duogo e kaunti ma Narok ka mar maduong' en ni jopiny obiro go karom gi mondo jombulu tarik 9. Odinga odiochieng' makiny botero ne lange e chopo e kaunti ma Nandi gi Uasin Gishu, gwenge ma bende jalup jatend piny owacho William Ruto ni kod mbi mapek mokalo. Eric Owenga, Ramogi TV, Suswa, Narok County. Jalar kom 10 piny kod otiko ma UDA William Ruto goyo kore ni onge ng'at madhi konyo jalar 10 piny kod otiko ma Azimio Raila Odinga e yudo loch e yiero mar dwe manyien. Ruto koro lombo jatend Wiper Kalonzo Musyoka mondo oriwe lwedo mana seche machuok bang' kane orwako Mike Sonko e kweth mar Kenya Kwanza. Chris Owino nigi ler mathoth. E tielo mogik mar sero ombulu motelo ne yiero mabiro, jalar 10 piny kod otiko mar UDA William Ruto omolo e kaunti ma Garissa, Kitui kod Machakos. Ruto mane oten kod jaod bura ma Garissa Township Aden Duale, gavana machon ma Nairobi Mike Sonko kod jotelo mamoko mag Ukambani onyono tiende piny ni piny owacho kidhi konyo jal ma gipiemgo e laro 10 piny kod otiko mar Azimio Raila Odinga e yudo loch e yiero mabiro. Ya kwamba ati hamuna maana, ati kuna kitu inaitwa deep state na system, ati ndio itapitisha yeye kwa kura. Banka ne Sonko odar modonjo e Kenya Kwanza, Ruto okwa jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka mondo ng'ad aura kendo sire lwedo ka osingo mar podo ne lemo e bwotelo mare pone gi loso piny owacho mabiro. Juzi wakamwambia Sonko wacha Nairobi enda Mombasa. Sonko akaenda Mombasa, wamemkoroka huko Mombasa mpaka wamemfukuza tena. Nikamwambia Sonko wacha kuteseka, mimi ndugu yako niko. Wacha tukuje tuunde hii serikali. Kwanza ningesema pole kwa sababu nilikuwa nimepotea. Mheshimiwa Deputy President, nisamehe kwa hayo. Mimi sasa nimerudi masiku yaliyobaki, tuhakikishe wewe unakalia kiti cha State House. Nyinyi watu wetu wa Kitui muendelee kutuombea. Na muombee Kalonzo Musyoka, Mungu amguse vile amenigusa mimi nikafunguka macho. Hata huyo Kalonzo tutampatia nafasi awe katikati ya serikali yetu kwa sababu ameteseka ya kutosha. Ruto osingo matieko midhiero mar pi, loso thuolo mag tije ne rowere mawuok e gwengego kuom chuogo omenda moyiedhi ne rowere. Nyinyi jamaa wa bodaboda, mjue ya kwamba tumesema tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya micro small enterprise ili mama mboga na bodaboda na wale wengine wote wapate pesa, wainue biashara yao na hawataitishwa security. Tulikaa na William Ruto na Johnson Muthama na Dr. Alfred Mutua na viongozi wengine na tukaandikiana kwamba serikali ya UDA itatafutia watu wa Ukambani maji. Tisa watu wa Kitui lazima tuamue kauli moja. Mtoto ya maskini na mtoto wa tajiri wakae meza moja kuamua maneno ya Kenya. Kweth mar Kenya Kwanza koro ochomo imbo mar Kenya counties mag Vihiga, Kakamega kod gwenge mag Kitale chieng' Jumapil. Chris Owino, Ramogi TV. Kweth makende manochuogi mar siro tend Martha Karua ochwalo kampen mar dhot ka dhot mar manyo ombulu milion 30 ne Raila Odinga e yiero mar dwe manyien. Giwacho ni nitiere thoth ji ma ok chopie romb josiasa emomiyo gitimo kisera e kuondegi mag tich kod utegi mar jiwo luto ombulu ne Raila kod Martha. Chenro ni nobage bombe mopogore opogore kaunti ma Kiambu, tok yang chenro no e nyasi manoyuore kod Martha kanyakla kod jaod Raila mano Aida Odinga e chakruok mar dwe ni. Wan bang Martha Karua wasapote to kendo wasapot gi baba. Adwa wuone joluo mantie, yani joluo ma kama gintie giwe wach mar independent, we wami baba jok madhi konye tich, wawere gi jo independent. Na tunafuraha kwamba leo tumelaunch hii ya Million Women with Mother. Tunasema hiyo nyumba imekamilika, nyumba ambayo iko na baba na mama. Na mama tunakuambia usiogope mama, tuko na wewe kwa bampa. Tutakuwa na wewe kwa sababu sisi shida ikitokea tunajua ni ya mama.
tumejitolea na tumejitokeza kwa wingi kwa sababu ya mama yetu Martha Karua. Siku ya leo tumejitolea kwamba tunaenda door to door. Hakuna kulala wala kurudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu chini ya mama kila kitu kinawezekana. Palipo na mama watoto wote watashiba. Palipo na mama kuna amani. Palipo na mama kuna msingi. Jalup William Ruto e yiero mahiga ni Rigathi Gachagua odokinde kaunti Manyeri kendo kwayo jadak ma e kaunti no mondo obiogone gi ombulu mar kautelo mapachoka. Gachagua bendo jiwo jodak Manyeri mondo bio yier mana jochung mag duond bura ma UDA kaka yo mar neno ni Ruto obedo gi jod bura mathoth poni giloso piny owacho mabiro. Ya William Ruto na Rigathi Gachagua, kazi yetu ya kwanza ni kupunguza bei ya unga na bei ya chakula. Kazi ya pili ni kupunguza bei ya fertilizer kutoka 6,800 mpaka 2,500. Kazi ya tatu ni kurudisha masomo tulipewa na Mwai Kibaki, masomo ya primary school bila malipo kuanzia Januari. Ya nne ni mambo ya NHIF card, ya kwamba kila Mkenya atapewa NHIF card, akienda hospitali atibiwe aende nyumbani. Kwa vile mnajaribu huyu hamtamtoa kwa roho za wananchi, hata mjaribu kusema nini. Mimi nakuja kudhibitisha kwamba tumekubaliana kwamba tarehe 9 timu ni ile inaongozwa na William Ruto na Rigathi Gachagua. Ni kweli hivyo? Hebu nionyesheni kwa mkono moja ili nione kweli. Jatend migao mar arita Fred Matiang'i owacho ni mbui matudo jopiny kata social media ok dhi lor e kinde yiero, kowacho ni piny Kenya en mano mani thuolo kendo nigi demokrasia. Matiang'i mane loso e kanisa Dwen Masorurwe e kaunti ma Nyamira opingo dwach moko kuom komishona maduol ma NIC mane wacho ni inyal lor mbui kaluwore koda liet mar siasa mokwako pachoka sama yiero medo kayo machiegni. Omedo ni migape dhi medo tudore machiegni kod duol mar IBC mar neno ni yiero otime yor kwe. Bendo medo kwayo josiasa owere gi weche athuye. My colleague, the Minister for ICT, and I have expressed ourselves several times before. That is not anywhere on our card. It has not been discussed anywhere in government. Some commissioner at the NCIC expressed an opinion. And that is an opinion which actually I can confirm here that we are not even going to take, or an opinion that we are not going to listen to. It doesn't matter. I mean, nchi yetu kubwa namna hii, with the democracy we have had, in the freedom we have enjoyed. Sasa tuamuke asubuhi, tuanze kufanya mambo ambayo Wakenya hawazoei. Kenyans are used to freedom. Sisi tutakaa kwa amani na tutahakikisha kama serikali kwamba tumewapea Wakenya wetu amani ya kutosha na kuhakikisha kwamba wale ambao watakuwa kwa uchaguzi wanapiga kura kwa amani, na sisi tunafuata vile tutaelekezwa na IEBC. Hatutaingilia mambo ya social media, mambo ya internet, eti kusema huyu asiongee kwa Facebook. Hatutafanya mambo kama hayo. Kun sekondar ma Ambira mantiere kaunti ma Siaya koro wachore ni weyo kech jopuonjre ma pok otieko chulo fees ma itimore e kinde ma jatend migao mar somo Ngire George Magoha nyocho lero ni jopuonj mariembo jopuonjre ibiro kawnegi okang' mar chik. Simfros Okinda nigi mathoth. Wachore ni moko kuom jopuonjre e skund sekondar ma Ambira osebedo kech kuom thuolo mar ndalo 4 mokalo. Kaluwore kod achiel kuom jonyuol mane omiyowa maling'ling, jopuonjre mapok otieko school fees koro ituono chiemo e skundno. Nilikuwa huko jana. Kuanzia juzi watoto walikuwa wanapiga simu ya kwamba hawako darasani, hawajapewa chakula. Kama uko na fee balance yoyote as a second term. Although principal alikuwa ameweka kwa wall, but tulifikiria labda ni mchezo. Wakati mimi mwenyewe binafsi nilifika huko, sikufurahishwa na hiyo situation. Janyuol no wacho ni nende ni ma en yo makoro skundno tiyo godo mar kaso janyuol mondo tiek chulo omenda bang' migao mar somo kwedo riembo jopuonjre. Nilikuwa naambia wazazi wao, kama unajihisi ya kwamba hauna pesa mkononi, kuja upewe mtoto wako uende naye nyumbani, kwa sababu hakuna asomi. Afanya nini hapa?
na Haguli pia. Kata kamano japuonj maduong' ma Ambira Vincent Otieno mane wawuoyo godo e yor simbo ng'we yamo to nokwedo wachni. If they are starving, they could have not gone for ball games yesterday and beat all the teams. They could not have gone for finals today, and again, I know they are going to beat all the teams. Jatend migawo mar somo Ngire George Magoha juma mokalo nowacho ni sirikal osechwalo omenda e skunde mag piny owacho kendo onge nyathi moro amora monego oriembne fees. If we catch you sending a child home to go and collect money for food or motivation, then you are on your own. And I think now you can actually activate your systems and start dealing with them. Director mar somo e aluora ma Nyanza Nelson Sifuna osingo timo nonro e wi wachni ka jonyuol ma ogolo ng'ur to geno fuong'ruok ne jopuonjre. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano ahinya Simfros Okinda kuom ripota machalo koda mano. Wadhi e yweyo machok ka waduogo to watudre kod wendo marwa ma bende nitiere e kaunti ma Kisumu ka waketo twak makende e wi kanyo mano ting' mine e weche mag yiero. Gin ang'o gini ma bende joma mine nitiere godo kata weche ma bende ginene kinde mag yiero? Ang'o momiyo ombuch joma mine imanyo malich kabisa? Mano twak ma bende wabiro bedo godo bang' kinde machuoka ka watudere kod Mariam Abdalla mantiere studio wa ma Kisumu ka bende wabedo kod twak machalo koda mana neno ka bende oseikore kabisa. Erokamano ahinya, mago duto bang' kinde machuok, kik idhi mabor. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Alia Beach Kanikoma Bay Toma Ramogi TV. Yes, sir. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko, nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo, be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongu dwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga e Ten County mondo wachop geno wa mar dongruok.
kod omenda matin ne chudo miyudo. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Machiegni kendo thoth jotelo mapacho ka laro ombuch mine e kinde yiero ka yiero. En ang'o maber ombuch ng'ama miyo? To bende mine nigi ombulu moromo mar miyo jachung' telo. Mine wacho kawuono watwak ewi ting' mar mine e kinde yiero ka wang'iyo singo mabende osemigi kod kaka ngimagi chalo e higni mokalo. To kuom mano ero wadwaro ng'iyane mano kwan mopogore opogore mag mine mapacho kae. Ka bende ka wang'iyo en ni kwan jogo ombulu pacho kae, jo Kenya duto wantiere maromo 1,547,594 to mine mabende nitiere pacho ka gin 1,24,716. Jogo ombulu ma mine gin 1,22,120. Ka bende ka wadhi ute mag bura en kwan jod bura duto gin 350. Kwan mine mabende nitiere od bura mamalo gin 75. Mana tamalo 21 kende mag jod bura. To e Senate gin senators 68. Ka mine mabende nitiere Senate gin 22. Mano atamalo 31 mag senators mabende nitiere kanyiro. Ka wadhi nyime en kanyo ni bende jolar kom tend piny mopogore opogore osebedo ka chiwo singo ne mine e manifesto margi mabende gisebedo ka gigolo. Obo chako kanyo gi manifesto mano mar William Ruto mar United Democratic Alliance mabende noyango manifesto mare tarik 30 e dwe mar 6 mano mar higani. Wach mokwongo mabende nowacho kanyo en keto e tim chik mar medo thuolo mag telo mano ne wakeini. Ka bende osingo kanyo wach no ero mano mar siling 50,000,000 ne ohala ma joma mine oteloe. Bende owacho kanyo keto omenda e board makedo ne nyange joma nyiri kod duoko nengo ngima e ndalo 100 mabende obiro donjo e telo. Machielo wabong'iyo kanyo singo mabende jo Azimio keto kokalo kanyero e tend Raila Amolo Odinga, kuma bende noyango manifesto ne tarik 6 mano dwe mar 6 mar higani. Osingo kanyero sir mar omenda ne ohenni ma joma mine otelie siling 6,000 dwe ka dwe ne mine kod rowere, chiwo puonj mag omenda ne mond liete kod mine kanyo modak kendgi. Mago e moko kuom singo mabende oketo. Ka bende inyalo paro ni Odinga oyiero jalupne mabende en Martha Karua ma en ng'ama miyo. Bende en chiwo taulo mag ria ne nyithi skul, duoko chien nengo mwandu mitiyogo pile ka pile. Ka bende wabodhi kanyo e jalar kom tend piny mano George Wajakoya mano ma Roots Party mabende noyango kanyo manifesto mare tarik 30 dwe mar 6. Owacho ni obo chiwo dweche 12 mag yweyo ne mine mokonyore, omenda mar siro mine kinde magiyach. Bende owacho ni tesendo bila makende mar kedo ne lwenje mag kit chwech bende obiro yango kata obiro yawo. Bende ka wadhi nyime en wacho ni weche mag duoko piny nengo mar ngima. Ka bende oyiero ng'ama miyo kaka jalupne. Wadhi nyime ka wayudo singo no kata manifesto mar David More Waihiga mar Agano Party mabende noyango manifesto mare tarik 4 mano mar dweni. Owacho keto e tim chik mar medo thuolo mag telo ne wakeini, ndiko mine e kombe mag telo kata jolup jotelo. Bende jiwo yudo tenda kokalo mano kanyere chenro mar tenda mar Agpo. Kamano bende owacho ni odhi golo osuru ne ohala motele kod joma mine. Bende oyiero ng'ama miyo kaka jalupne.
Kuom nonro machalo kod manero miyo wa thuolo mabende wachako godo twakwa e mine wacho ka bende antiere kod Mariam Abdalla mantiere e boma ma Kisumu e studio wa mantiere Kisumu. Mariam, ineno manifesto mabende jo Larcom 10 pinyo keto ne joma mine. Iparo kod ginango be gin gigo mabende chopo ne joma mine e yo makare. Mariam Abdalla kanyo mabende watudre godo banga kinde machuoka mabende ntiere studio wa Kisumu. Ka Mariam, ineno kanyo manifesto mopogore maga jogo eko mabende Larcom 10 piny. Kakineno singo mabende giketo ne joma mine. Bende en gino mabende lombo joma mine makare mar luto ne gi ombulu. Watudere kod Mariam Abdalla ka bende wang'iyo tinga mine e yiero mano ma higa niendi ma 2022 kuma bende wagolo paro mopogore e weche kata e weche go mago maga joma mine mapacho ka ombuche ng'ama miyo ka bende waneno singo ma iketo maka kod kacha ming'iyo godo loko ngima margi. Nitiere omenda ma bende iketo ni mondo giyudi kokalo kuom jotelo mamoko. Bende waneno ka Jojwa Jakoya osingo kanyo mar miyo mine mapeka dweche 12 duto te mano mar yweyo mabende gisekonyere kata maternity leave. Parni e pacho kendi maternity leave thothne ing'iyo e kinde dweche 3 kod dweche 5 kanyo ero kamano ochiwo higa mangima. En gino mabende pod wadhi medo dhi nyime ka bende waduogo bang' kinde machuok kod twaka machalo kod amende ka waloso mano chochni mar winjruok mantiere kinda kod wendo mantiere e studio ma Kisumu. Kawadhi nyime eni apaya maduong' ma Nairobi Expressway iloro kochakore saa 3 makawuono. Kamano Moja Expressway manie kambi ma en kambi matayo gedo mar apaya no oyango ni jopiny biro yudo thuolo mar chako tiyo kod apaya no kendo mana ka oseyawe ayanga. Apaya no nochak temo tiyo godo tarik 14 dwe mar 5 higani ka chenro makamano koro orumo tieno makawuono. Kambi mar Moja Expressway okwayo ng'uono ne jopiny ote machuok ma en